Duol mochung' ne loso sinema pacho kaendi Kenya Film Commission ochako chenro mageto medo lony mar tiyo kod lony manyasani kind rowere modak dala kokalo ting'o malo lony mar loso sinema. Kokalo chenro no, duol no chano donje winjruok kod kuonde tiegruok vocational training centers manie reserve mondo gipuonj rowere lony mar loso sinema manyalo miyo gi yudo yuto kokalo loso sinema achielgi. E kaunti ma Siaya, Kenya Film Commission odonje winjruok kod kar tiegruok mar ng'iya kama rowere 200 mawuok e kar chung' od bura mar Alego Usonga oseyudo tiegruok. Kolose gi giko mar tiegruok mane okaw jumachiel, maneja mar kar tiegruok mar ng'iya Afrophilia Achieng' opuoyo chenro no kowacho ni obiro konyo e medo kod ting'o rowere malo. Piny mar digital, magik mag digital ema dikony nyithindo e ngimagi. Puonj mane giyudo kae kuom jumachiel ni koro omiyo ginyalo yudo tich kata mar dhi go video e arus kata e liel kata e nyasi moro maduong' mantie to giyudo yuto gi matin. Chenro ni osemiyo wayudo gik mang'eny opuonjore, oduoko geno ne youth mane ok ong'eyo gik mane ginyalo timo, jogo mane nigi mich to ok ong'eyo no realize mich gi, jok mane nigi mich bende no medo lony e mich margi. Koro wago erokamano, an nayudo thuolo kata obedo ni ok awuok e area maka, nayudo thuolo mabiro mariwra kodgi ba an bende na act, no kang'eyo ni an bende anyalo tugo kendo natelo ne chenro mar tugo achiel. Nwase loso e group kachiel koda Kenya Film Commission gi jotelo manochung' ni kanyo, to ne gisewinjre gi promise nati kabo nyalre to giboyudo nwa kata kamera achiel kod laptop kumwa nyalo chako go achaka. Sirkal chano medo